media ka pastors jo boda boda yalo iwa kaka Kisumu wan ga gi seche moko kata shere kaka last time wabedo gi boda fun day nwaloso Kisumu ka man wabedo sport ground boda fun day en gima nwarango well wishers wang'io financiers manenya support wa manwa keto fun day no manwa rwako kila ngato mondo wa interact mondo wang'ere mondo ji okawa joma beyo and in fact nowadays also atemo ka jakom mi mondo wabed joma civilized ioni wabed kwang'e rwakruok wabed kwang'eyo no wabedo joma ler mi mondo kik ng'ato neni to sechako jaji ami apani mage gik mwatemo sensitize go jowa wan gi meeting ma annual ma pile ma seche moko wa interact go ki wan wapuonjre kaka ji nyalo dak wan gi gimotelo mache wat kata seche moko wawacho ni wa share contacts ne ka ng'ato mes kodi callers adwa nyisi nitie jomoko madhi nyaka report police stations and I can appreciate Kondele police station even central iboido ka seche moko OCS bocho na chairman ina hii imefanyika na tunataka huyo mtu chairman ina hii imefanyika murekebishe hapo koro iboido kanti gik mang'eny watemo communicate gi jowa mimondo tuwamegi number watu approve gin wanyalo kinyisa ja boda boda okoso wakele kamidware no bwa bile fine bochuli kata uwinjru omiyo manegi makaka leadership mara Kisumu atemo tapan manobe mwasetemo kati national level mimondo winjru ko bedie kindwa gi society Rokamana nyadong gidaka moko machuo kata kamano ka ng'ato tuoni penjo kanyo ni to ere namba no mondo me gie gi gochnu sama jo apiko odonjo negi marach kamano anya some some joma nyalo kawe Thank you. Namba na Kisumu County Boda Boda Chairman Jacob Ogambo 0714 175 826. Ngato kochwanye Kisumu make use of the number. Mimondo wange no chwanye area mane to bat gimitem any mark number plate mar pikipiki neno ama imak base ne emomiyo be anyalo advice society kata jopiny we idho bike maringa tu kaw bike kaw pikipiki base ma ikawi base ok ni ido ng'ato karingo tisechungo public be mami wasete moko problems ikaw ng'ato makalo ikian ng'ani okure seche moko en ng'amo oksia kucha obe odhi safache otingi odhi wiyo okomi bagni amo mi che pesi okoduoko ni change kaw ng'ato ma okibase masami gona sim tacha piny ikawe kanye tinyisa kama ikawe tamanyo mna chairman makanyo ama chairman masako kata ma ward makanyo timiyago twang'iyo kako nyalo trace mwayude kwayude to duoko ni kata okwai otimo gima onego be notimo samo winjo no be notime no samwayude be ging'eyo jaboda boda ko winjo kago ne sim obro biro kama luonge immediately adonda kachiel kenda dwaro mondi higoe wach mogi kata kamano waseneno wadake Kenya ka waseneno kaka weche timore samoro unyalo bedo ni ok odwar chik moro to waseneno kit chike moko makadho wego sara bende yudo ka ong'adi kata ok idwa nong'adi un kaka joboda boda pono ni chik makama kata paro makama odhi okale od bura kaito bende ochako odhi mochako kadhe kaka nonyalo paro mar chik mar omenda ubro timo kamano apani kokadho bro chuno mondo wabed gi dialogue mokwongo gi county government ama wabro ndiko wabe pachwa ni national government through our chairman Kevin Mbadi ama wabro manyo koro county governors kiwan mondo governors bende wuoye konywa kaka wan ama wabro ng'iyo MPs mwachiegni go kendo mwatiyo go machiegni bimondo giduok motions go ge peng gigo kech MPs to winjo wa kendo MPs gin